ka okinyi makawuono kata emosechopo e studio ka okinyi makawuono. Jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe mar ndala bicha e gwengo mag imbo mar Kenya. Limbe makamae korka kori nyaka sani kumosechopo. Inene yo machalo nade. Nochako limbe makamano chieng' Ngeso, chieng' Jumapil, wuok tich. Kawuono bende pod entiere kono. Erokamano Joyce, ing'eyo ni kane Ruto manyo telo, no dhi e counties ma obedo gi ji piny. Magi winjore ma jopiny owacho dwachgi gik ma gidwano timnegi kopo ni Ruto bedo president. Magi ndiko gimiluongo ni county charters. Ne gindikore piny magi wacho ni kakao telo to magi mae madhi timo. Gima Ruto timo nikech sani Ruto nigi budget. Budget nosekalo budget ma 3.6 trillion. Mano budget mar Kenya Kwanza, to budget ni nolose kaluwore gi dwach jopiny, gik ma gidwano timnegi. King'iyo weche mag chiro, budget no chiro onego beni gero chiro 181 e Kenya te. Koro ing'eni chiro gi nyaka be nyaka pog gi kuonde mopogore opogore. Namba 2, aggregation park ne en gima ne ji winjore mane Ruto winjore gi jopiny mane dhi ger Bungoma. Weche mag ndara, weche mag pur, mago gik mane gi ji winjore. Koro Ruto timo gik moko adek. Mokwongo, Ruto temo communicate, otemo wuoyo gi jopiny. Odwani mondo ket jopiny e mpango ma en go. Onyisogi ni asebiro mae gima nowacho to mae gima wadwa timo mondo jopiny owuoth kode. Ing'eni ok inyal wuotho kendi. Den okawo notimo gi Nairobi ni oluongo press conference kata ni koro ministries gi timo kuonde mopogore opogore. Ji ok bi dhi kode nikech ing'eni propaganda be ng'eny. Jo opposition kata jomoko be biro kelo propaganda nochiku ma to ma ok otimore. Koro odwano wuoth gi jopiny. Namba 2, nyaka ing'eni ka jopiny nogone kura, ing'eni Ruto ne wuotho gi jopiny kendo ne en kodgi. Koro odok kendo kodgi. Onyisogi ni kata obedo ni useyiera president, pod antie an kodu. Mane mino seche moko chung' e wi gari to pod owuoyo gi jopiny, onyisogi mondo jopiny onyise dwachgi. Apart from gik mane gindikore, to gik mamoko ma gidwaro to mage. Namba 3, ing'eni luwore gi ing'eni ngimane nitie malo. Weche mag cham, weche mag mogo, weche mag sukari, ing'eni ngimane tek. Koro seche ma Ruto dhi obedo gi jopiny monyisogi ni ayudo kupuro maber, aneno ka chamo chiek, adamiyo mbolea. Mano otemo kelo negi gimiluongo ni geno. Ni osekelo policies kata oseketo ideas mabiro nyiso ni ngima nyalo dok piny. Koro ka ji opuro maber, kenyo kako wacho na biro kelo nugu store mar mbolea machiegni. Mano nyiso nomiyo joko geno moro ni gik moko dhi bedo maber. Then mogik, ing'eni siasa kae Ruto nigi departments kata ministries mopogore opogore. Ing'eni ministries gi nigi budget. Obed ministry mar blue economy, nyineno ko wuoyo Busia, owacho ni koro okelo cold room kama inyalo kete rech, ma rech mawuok kono, kata mawuok Lake Victoria machalo Kisumu kuonde machalo. Ing'eno onego bed ni keto cold rooms kuonde minyakane rech mondo oyudnegi market oko. Iyudo kuwuotho gi Ministry of Trade, Moses Kuria, mabiro manyo weche mag chiro oko. Iyudo kuwuotho gi jo education, iyudo ko nitie kuonde moko yawo TVET, kuonde moko yawo skunde mopogore opogore, Ministry mag road, weche mag ndara. Koro ing'eni sama wuotho gi ministries gi, seche mo ogolo policy agenda mare, nikech ing'eni president kowuoyo to mano nyiso nowacho policy agenda mare. Koro ministries gi te gin magidhi make sure ni gigo tim. Ok ni en makoro gigo dong' e wigi. Then mogik inene weche mag sukari e piny mar Western osebedo wach matek ahinya. To mane mineno koro onyisogi matek ni odhi golo negi gowi mosebedo ka ohinyo joka mo ochomo bilion 29. Odhi wito oko. Kaso wacho ni managers ma kuonde go. Koro ing'eno temo kelo mpango mar revive, mar keto kendo chungo weche mag sukari mondo tim ka Western. To mana kaka iwacho Mulo Junior ni wache makamagi nitiere singo mopogore opogore, mabende jatend